is and processes maber ma foolproof ibo yudo ka joma nitie within the organization chuno gi ni nyaka gi conform iwinja either you align or you ship out yeah mane kama unego wachakie to ka processes go gi systems go onge kati lock mna ji day in day out yeah okay it will be a zero sum game yeah samanyitio kaka deputy chief of staff service delivery code efficiency nitire weche moko manye jine jomoko ne ywagi nyingi ni wach mar anka mar corruption ni nisi jamani wuotho ni undermine senior officers moko mag sirikal. No, but okawacho mna dier undermine officers mag sirikal nadi ingeni nyaka wacha dier ka they inspect project tayudo ka project okwamo project sirikal osekete pesa tawinjo ni contractor gosi boy ni anonge gimunyalo tima nikech godfather na en ngane tema wacho ni not under my watch as walo onge contractor muselungi kando ni kauma mondo no that's not my tool of trade ano ka operate like that igeyo nabire sirikal ka to serve nabire sirikal to serve kana manyo pesa I was better off a private sector kumane anangoa kumane antie kuchacha yeah sirikal chani chula selling musara mar mia chiko gipra birioga ngwen private sector kumane antie mnane consultant cha edwe na nyalo loso million apar net of expenses so nabire sirikal ka to serve Kenyans yeah because I transited from private sector to public service space to offer service not to manyo pesa unge pesa mna manye sirikal mane poka lose private sector yeah pokni bo kata contractor moni in koro miya gini mondo gini odhi no that's not a Owalo for you. Okay. Yeah. Owalo is that's a no-go zone for me. Transformative leader. Mano is a no-go zone for me. Erokamano. Yeah. Erokamano. Obro kao simbe mag jopiny nyakora magajwang. To penjo mogi kapoko kao simbe mag jopiny kata engagement gi jopiny kaendi. Weche ariyo. Yeah. Wach mar lendo madwaro ni mar chungni. Yes. Ni time yo moro mayom na nikech ango. No, my president ma state gimiluongo ni statement of intent. Okay. Yeah and swak mar nyiso dwaro nyiso dwaro launching my presidential campaign abotimo gi maduong ma Kenya yiengni ibiro time kanye okatime Nairobi ka yes yeah running mate mari dispensation ni pod consultation dhi nyime no tibiro gole it's too early sani pod piny chon bana mago gik matimre